gima duong' ni osiptandni jothurwa mondo bed gi geno ni obiro tiyo kaka sirkal nyocho wacho ema komiti ni obiro timo. Wabiro kaka komiti mar thieth mar National Assembly, wabiro ng'iyo Jaramogi Oginga Odinga nekech jocho winjo ni cabinet okadhe dwe mokalo mondo koro dhie national government. Koro oae county ma county manyo ng'iye manyo ketone pesa manyo chulo jotich to koro idh malo ni kod gige duto ibitim gi national government Ministry of Health. Wang'eyo ni wan gi sirkal ariyo, wan gi sirkal mamalo gi sirkal man piny. Wasawuothe osiptal mangima, wadhie department ka department, waneno staff, waneno wards, waneno kuonde mithiedhe ji, waneno ka nitie gik mabeyo ma inyalo medi mondo dhi mbele. Wachak waneno gigo mabe dwaro mondo los mapiyo mondo girwa ni ochope level mwadware ni. Wawuotho chien kacha, wayudo ka kar thieth mar kansa biro dwaro mondo wadonje mapiyo mondo jothurwa manika mathagore mawuotho kadhi Eldoret, mawuotho kadhi Nakuru kata Nairobi mondo yud thieth machiegni ka. Wayudo ni osiptani ber kendo biro konyo jothurwa mang'eny. Omiyo wan kaka wajumbe mae gweng'ni, wan kaka wajumbe manie komiti mar thieth, wagoye lwedo kendo wadhi ng'iyo kaka wamiye mijing'o gomenda mondo chop kamidware. Shani ji mondo donjie nikech nitie gik ma pod ok ti to biro tiyo. To kotiyo nikech wan gi paro mar lose mondo ti. To kotiyo to yudo kionge to ok ber. En ni sani pod ochendo moloyo mithiedho go ji oko. Jomorwaki to waneno ki ithiedho chude